Wadhi mbele ni jatend piny Kenya William Ruto koro lieko ni nitiere riwruoge moko maya pinje maoko ma osebedo ka chiwo omenda mag siro ng'anyo ma osebedo ka itimo gi rawere thurka ka koro singo kaonegi okang' mager mar chik. Nowuoyo e kaunti ma Nakuru kama olieko e nying riwruok mar Ford Foundation na kaka mano mabende siro ng'anyo madhi nyime e thurkae. E limbe mare kaunti ma Nakuru, jatend piny Kenya William Ruto lieko ne riwruok moro motis ni Ford Foundation ma osebedo ka chwalo omenda ne rawere mar jiwo ng'anyo ma osebedo ka timore pachoka. Ogolo negi siem ni gichung tim makamano to kao kamano ibiro kaonegi okang' mager mar chik. Wale ambao wana sponsor hiyo violence sisi tunawajua, and I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation, watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? Jatend piny bende osingo ne oganda jo Kenya ni nonro ibiro tim ewi nek mar oganda ma osebedi ka igolo ringregi e taka makwari mantie Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi. Those behind the criminal activity against our children, against our daughters in Kware, all of them, the government of Kenya will make sure that they are brought to book and they are charged, so that we can stop criminality in the Republic of Kenya and protect our children, our daughters, and all citizens of the Republic of Kenya. Okwaya oganda jo Kenya mondo mi otegre gi tulo kendo onya kwe kod achiel mar oganda e pachoka ka bende osingo loso thuolo mag tije ne rawere ma pachoka kokalo kuom chenro mar gedo mar udi manego gi oyweyo. Hebu kila mtu tuseme we want peace. Pale kwa affordable housing hapa Nakuru tumeweka pesa ya 20,000 housing units ya hapa Nakuru. Tunahitaji vijana wa kufanya kazi pale. Mimi nitakuja hapa Lanet next month, mimi nakuja hapa Lanet kuja kuanzisha manyumba 2,000 hapa Lanet, na nyinyi vijana mujipange muende kufanya hiyo kazi. Jatend piny ne wuoyo e kaunti ma Nakuru e kinde mano timo limbe te send chungo nyamburko kod chiro ma oger manyien gi sirikand kaunti ma Nakuru, limbe mano otene gi jotelo mamoko kama oting'o jalupne Rigathi Gachagua.